margi kanyakla kod ODM Jubilee cha bende aneno ka jo DCP bende geto Jubilee e lalruok. Erokamano Sharon, agomo sana kuom deko mara, nan gi achiel ariyo wang'ayo to thank God achopo. Koro I'll just go straight to the discussion. G form power, G form political parties, and the main basic reason momiyo G form gigo en major limo no mi ng'ato o capture power. Koro ng'eni telo, defining telo, and especially in terms of popo ni udhi siasa, ungi political party maru, udhi the party itself, or udhi the coalition, au form udhi grabs, ni akukare grab, kizingini tini beteli kao, udhi grab power, bedo gi power. Koro mano is the end musingi mar idea mar ngara bedo pinyo that form political party mono mi timo ng'awa ochagodo maybe okagodo telo. Ewi mano achiel kuom gima stand out mono mi ng'ato form a good political party ma successful en nyako riwruok en gima number one. Koro inyalo riwruokri as a community kata kaka as sub communities. Ada chiwo reference to ODM. ODM Sharon obeda beda uru very honest. Wakili inbe ngama sebede party afunde ke wacho from the conversation. Raila ngama bedo wangeyo is a party member. Even my brother Janon said they can know. ODM party kama chomo o bedo wadier en kama di barore. To mano gen doubt kinga to ni ntie away Martin can come to ni moro mi rekendo. To gima nyalo make things mondo me bed better. Wanga kwasa wacha die mana ka wakili wacho wasebedo gi reality ni koro Raila ngama koro onge kuoma. A good number of people believe ni maybe samoro ng'ato nyalo kum somewhere manyalo go ahead nyalo replace Raila. Nyare nyoro no wacho nyocha kae weekend ni no one can replace, which is true. The power and take mar Raila manen godo in terms of wuoyo gi ji, persuasive ji mondo mi at least of pursue a certain agenda. No one can assume that role. To ngene kino ka some communities ani koro ji of the odok chien ji back down case ngene political party mar ODM en party mongere. Party biro bedo formed magra power to party mar ODM teno ochung ma oko ng'it ni kata matin. Mano ngiso misigi mano ket gi jatend party mano mar Raila Odinga man senindo. Koro going forward lo nitiere. I pejo moro ka before ka ji no would discuss ni kasa ndang Raila dang chung malo to dang wach nango. Ng'at monyalo ngi wacho idea mar Raila sana achiel kuom nyalo recommend effectively the Odinga family. Aida Odinga no wacho very simple question kane celebrate birthday mar jaode mosenindo. Wacho ni debe ni jaduong tiere ka sanie. To the main important thing monyalo wacho no kono ni bedo piny mondo wuo. To adier mar wach bedo piny ji chaka bedo piny from nowhere ni koro ji bedo piny ni wuoyo nikech council cha ni kere. To ng'ama nyalo kelo ji joge piny ma ke joge piny ma ji wuo kanyakla ma ji winji a common cause ni koro luru direction ni en Raila Odinga. To kopo ni ng'ano onge an gi a bit of a problem gi ODM kaka samoro sani tae wang'ere maber ni nitiere pogruok ndiyo. To party leader marwa anamiye full support, an still a member of ODM. To nitie gik monego bed ni nyalo timo. En adier ni kane Raila ngima to behind coalitions mano kara Raila nowacho wuon to kata mano wargi buro be nowacho and he was the co-founder behind these discussions. Koro onyalo wuok ji no winjo gimoro amora ng'ato wacho lakini at the end to be penjo wargi ni watiguru nang kae. Koro en adier ni en ng'ama osebedo kotiyo good on the background ma actually position no o deserve sana. Party mar ODM, if they could have a very understanding order, monya bedo ga way, monya bedo ga winjruok. A party leader nigi issue, or which according to me an apani issue ntie kama bear makumboka if it can be solved, either oknia ni korika party myongar koro buru koro bedo maybe distance aside, but bedo part of the team. Uranyalo wo from the negotiation. Koro ana wuoyo, especially appeal to jotelo ma kaluore. Especially mantiere bunge, kada senators, governors. Well, kara beni party mar ODM bedo ata political party mar Luo Nyanza, but akono ni do rero ka gima dongo beto urime kama dan ni koro ng'ato bi from nowhere ma donje Luo Nyanza bende man ka sani koro en wich gima wich kuot ni koro Luo Nyanza barre nitie joma di pro Ruto and nitie joma di pro pro broad based, then nitie joma bende pro akia kama dhie bende nitie joma bende paro mondo mi gidhi kanye team mar Gachagua. Teko mar riwruok en ber mar bedo e telo. Apani most of us poko ng'eya. Katiko Sharon kwadhi forward mbele usanie. Wadhi chomo kama wadhi go e siasa. To kendo siasa mwago en mar kaw telo. An gima nanyalo apil en bedo kanyakla kaka gado Luo.
to mowacho mang'eny ni koro waseyawo blame game ni ng'ane otimo ginie ni ng'ane wanodhi luwo ng'ane ok nya konyo mbele kaka matin nikech ka po ni wadhi e negotiation table tipenjo ni me I need a divided a united ODM kata bed ni en mar luwo no Nyanza kende no one support which direction bir kata kudhi ka Wamunyoro kata kudhi ir Wusugoi to jadala wa eber ka wasebiro telo sani waneno ber mare kata bed no we can't enjoy fully nikech ng'eni Kenya bende lach ng'eni ng'ato nyalo nawinjo ka ng'ato temo blame ni sani ng'eni joluo wase enjoy mang'eny power Kenya bende nini is big koro ng'eni jatend piny bende watemo balance ogo siasa koni ong'e koni he has to balance all the communities koro being this is also not a party or a government mane wa vote in favor of no ken marwa but no we were just taken kendo luongo wabedo koro momiyo matin no wachamiru but going forward I'm very sure de ber ka riwruok marwa mbele kae kik ti kodwa nikech an very strong feeling Sharon nitie very powerful forces behind ODM no koso winjo kanyakla bedo kanyakla to mano gima nyalo timore koponi maybe jotelo bedo piny to wacho ni yawa waneno gini kendo wasesome maber ok nyal timore gini from nowhere ni gini ng'ama nyalo wacho ni neno gini ka timore to ling onge en bedo piny kendo loso mikakati ni wadhi 2027 yes jatelo no Raila Odinga nowewa ka wantiere a broad based mok adier mar wach all of us wanya neno to ko ya uwe gima ng'ato wacho from the background ni maybe kano ken ng'ato nokone kani Raila nokone Adam you a very simple scenario katiko Sharon iko mar Fibesio otimore close to 12 less than 2 weeks kapok buja komonindo to mano the biggest political rally manobede makoro no wacho miyo luo direction to ka ng'ato nyalo note kende ka ng'ato nyalo even go o mingi clip no nitie gima ne Raila wacho ni waritu 2027 wakil nyambo beno waikai let us wait for 2027 umiwa scorecard maru kendo ti wach mane joma bweka go waendelea kubweka to kendo kata kani wach ni even they can even go and work together going forward it is very difficult mondo mineno ka ng'ama jatelo ng'eni you can't ni open your cards on the ni kama open ng'ato nyalo neno gima maybe ipango koro gima it was very hard mondo mi Raila ne wacho ni yani an koro antiere kanyakla gi Jasugoi now in 2027 he said he was with him now to kata ka bende nitie ka ng'ama somo siasa